sirikal matayo piny Kenya bang' yiero ma higa 2022 rito ngima kod mwandu mag jopiny en ting' mar sirikal. Kata biro jatend piny Kenya William Ruto nochawo muma mar chopo dwaroni mar chik Nyakurom Gajwang' piny owacho mare osebedo kod pek kaluwore kod kidienje mopogore opogore mag rochruok arita moseneno nyaka nokaw telo. En ang'o ma sirikal nyaka tim mondo thir rochruok mag arita? Ne chamo muma kaka jatend piny Kenya mar abich, William Ruto ne oketo singo mar yayo piny Kenya. Nikiweka tu Biblia Tuesday chini, mimi na wao. E odiechieng' chamo muma kendo kawo ligangla mar tich, jatend piny William Ruto ne osingo jiwo weche mag arita. Ma ne ochakore kod miyo bad migawo mar obila thuolo mar tayo omenda gi kigin. Bang' chiwo sir ma kamano, jatend piny ne ochako kod amend kedo kod jokuo jamni nyandwat mar hoho mar Okak, kane okalake kendo golo chik ne jatend migawo mar arita Kithure Kindiki kod nyawadgi mar jolweny Aden Duale mondo kaw tich kamargi kendo gine ni muoch bunde mag jomaundu ma jokuo jamni ok ochako winjore kendo e gwenge mag hoho mar Okak. Nimemwambia Profesa Kindiki atoke ofisi Nairobi aende aishi kule North Rift mpaka hiyo mambo ya wananchi kupoteza maisha yao iishe. Ma ne omiyo Kindiki kod Duale ochiwo thuolo ne jolweny mondo konyo obila e kedo kod arife matuklu manosebedo ka kelo wich bar ne jodak nyandwat mar hoho mar Okak. Kendo sirikal ne olando ni onge wuoth e seche mag otieno e gwenge mayudore e counties kamoting'o West Pokot, Elgeyo Marakwet, Laikipia, Baringo, Samburu kod Turkana. Tero jolweny mondo ked kod jokuo jamni ne obedo seyo mokwongo mane jatend piny William Ruto kod tende oyudo, kaluwore ni chik ok omiyo jolweny thuolo mar donjore kod arita ma pacho ka. Kata obedo ni Ruto ne ose kamano, e limbe mare gwenge mag Elgeyo Marakwet ne oramo ne jolweny go biro medo bedo kono kata mana higni 100 nyaka gine ni arita odok e wang'e gwenge makono. Kama itachukua miaka 100, jeshi watakuwa huko miaka 100. So hamuna shida. Tutajaza askari pale mpaka wale wakora watakosa mahali ya kupumua. E kinde mane jolweny medo seko Irogo, gode kod holni manitiere nyandwat mar hoho mar Okak, dwe mar adek higani, apaka maduong' e weche mag arita nogoyo piny owacho mar William Ruto kano ofwenyore ni kwan oganda buora ne onegi kendo ike bungu ma Shakahola e kaunti ma Kilifi. Kapenjo en kama ne apisa mag piny owacho ne nitie ka timbe sakrilego ma kamago ne timore. Kata obedo ni jadolo ma itudo kod din ma Coach Paul Mackenzie ne omaki, nyaka sani sirikal pod bagni wi ng'at mwinjo kaw ting' e wi tim manokelo tho mar maloyo ji 400 e bungu ma Shakahola. Ma ne omiyo jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ogolo chik mondo non kanise manyalo bedo ni nyayo puonj mobam. Ka jatend piny William Ruto bende ne okoni jodolo matayo puonj mobam ibiro rakruok godo mana kaka jonjore mamoko kamoting'o jokuo jamni kod kweth mar Al-Shabab. Na ule Mackenzie ule hatoki jela tena. Ule hatoki jela, atazekea pale jela. Na tunaomba Mungu amweke miaka mingi ndio aone Kenya ambayo itakuwa Kenya salama, ambayo itakuwa na hii maneno yake ya upumbavu. E kinde mane jatend migawo mar arita Kithure Kindiki okono bano bad sati mar yango adiere wi nek ma Shakahola, jokanyo mag kweth mag Al-Shabab bende ne ochako kelo tiendgi e pacho ka kod monj mag miruti michike buolo, tim manomiyo jatend migawo mar jolweny Aden Duale ogolo siem mar kedo kodgi e pacho ka nyaka piny libamba ma Somalia. Na tunaambia Al-Shabab, chuma chenu kiko motoni. We will hunt you down in Kenya and in Somalia, and we will destroy your infrastructure. Kata bang' Duale golo siem kendo piny owacho bende chungo yawo tong' mar Kenya kod Somalia, jonjorego pod otimo sidi kod monj maggi ka koro sani gikwalo nyaka oduma kod chiaye bang' timo monj ka wich bar ma sirikand Ruto nigo en kedo kod jonjorego e kuonde ma gipondoe mana kaka notim e kinde telo mokalo. E kinde mar ameny mag piny owacho ne pod ng'iyo kaka inyalo thir Al-Shabab, rochruok arita bende nomuoch Transmara, asere ne dirore kendo puothe bende iwang'o kaluwore kod sigu e kind dhoudi makono. Kapok gweno nomuonyo wang' kal, rochruok mar arita ne omuoch Sondu e tong' mar Kisumu kod Kericho, kendo weyo ji ariyo kowito ngimagi ka mamoko 15 nodong' kod hinyruok. Ma nobedo mana kuom kinde manok kapok monj machielo timore e gwenge mag Nyakajimo e tong' onogo ma Kisumu kod Kericho. E thuolo mane sirikal medo singo chung' mar gejo arita ma Thurka, rot machielo noneno arita mar mbui bang' arife ma jolidho e lai mag tudruok mag mbui ne odonjo e lai mar sirikal mindeno ni eCitizen, kendo ng'uko chenro mar laino. Ma ne okelo buok kendo nyiso ni dwaro nitie mondo sirikal ojiw arita ma aching' kod mag mbui bende. Ndalo manok bang' sirikal yango ni othira arife mag mbui go, wach mar kambi mar Worldcoin bende ne omuoch
ka nyaka sani penjo en ka bende piny owacho keto kenge mag arita ne nonro mag oganda jo-Kenya. Ma en bang' kambi mar Worldcoin ma ikoni ne ok ondikore pacho ka kao nonro ma iye mag oganda jo-Kenya kokalo e menyo tong wang'gi ka nonro margi nyaka sani yangore ni okan mana e piny Amerika. Kata obedo ni piny owacho ne osingore mar rito ngima kod mwandu mar jopiny, Tend William Ruto bende noyudo seyo e wi kaka ne girakore kod jopiny manodhi e ng'anyo ka ging'ur e wi pek mar ngima ka obila nose kuom tiyo gi teko mathoth ma okelo tho mar jopiny, to Ruto bende nose kuom pako obila ne otimo tich makare e rakruok kod jong'anyo. Ka koro Tend Ruto tieko higa achiel, ting' ma pod gin go en yango ne jo-Kenya kaka Nick Mashakahola nobet, kaka gibiro thiro kweth mar Al-Shabab, yango malong'o ne oganda jo-Kenya gima ibiro tim kod nonro margi manokaw kod kambi mar Worldcoin ma nyaka sani okan mana e piny Amerika, e kind weche mamoko. George Bati, Ramogi TV.